Komachielo en ni gikone to koro jariemb kalapapla George Were ne okowe parnindo mano mar yweyo mogik e gwenge ko mago mag Kadianga mayudore Nyakach sub-county county ma Kisumu. George Were ibiro paro ni ne owito ngimane e masira nindo mano mar kalapapla mabende ne olwar e gwenge ko mago mag Mosop kama bende jadubo nindo mano ma Emurua Dikir Joana Ngino bende ne owito ngimane. Justus Adoyo en jafwambo mar county ma Kisumu bende ne oyore nyasi mar kopo nindo kendo kelonwa report maket kodma. Ne en lit kod kuyo e sub-county ne Roma Nyakach Kisumu County e kinde mabende niko kar yweyo mare mogik jariemb ndege George Were mabende yande owito ngimane masira ne Roma ndege mabende nonego jaod bura ne Roma Emurua Dikir mane migosi Joana Ngeno. George mabende niko e kar yweyo mogik kawuono e sub-county ne Roma Nyakach. Jatend piny owacho migosi William Ruto ne oro ote mare kin nyasi maket kod maendi wach mabende nosome loe kod jagore tend arita kwe migosi Raymond Omolo. On behalf of my family, the government and the people of Kenya, I convey my sincere condolences to the family, friends and all of who mourn this distinguished son of our nation. We have lost an outstanding Kenyan, a renowned aviator and a patriot who served this country with honor and distinction. Korka kore jatend don busisa noero mar PLP Mikai Martha Karua e kinde kachiel nogo ne owacho ne ojende ni ka giyie to githegre kod lwenje gweko mag siasa kigiyie tikod gi marach kod josiasa pacho kaendi. Ningependa kuomba Wakenya wote na sababu tuko Nyakach, wakaaji wa Nyakach, hata ukiletewa pesa na mwanasiasa kama mimi wa upande wowote, iwe ni wa serikali au ni wa upinzani, usikubali kutoa fujo. Wacheni tukae na amani. Kama mwanasiasa anataka fujo itolewe, alete mtoto wake awe wa kwanza wa hiyo fujo. Kabende Mikai Martha Karua koronoti oko tolnoero elando dwaro mare mar bedo jatend piny owacho mapacho kaendi. Nilikuwa waziri wa sheria na masuala ya kikatiba. Nilikuwa waziri wa maji na hapa iko project kadhaa mtaenda muone jina yangu ambayo nilizindua. Pia nilikuwa running mate, hiyo ishasemwa. Na nitakuwa mgombea wa urais 2027. Kabende korka kore jagore tend arita kwe mapacho kaendi Raymond Omolo ne osiro dho Martha Karua noero mar biro bedo ni gineno ni giketo weche gweko mag arita kwe pacho kaendi kendo ji ojende mondo omiyo thegre koda weche gweko mag tulo. Going into the electioneering period, and just as like Honorable Martha Karua has indicated, I want to also appeal and plead with the young people that let's not allow any politician, any leader, irrespective of their political persuasion, to use the young people as those who are going to cause chaos, those who are going to destroy property, those who are going to kill and maim one another. Because the president has been very clear from day one that under his watch, chaos and violence will not be a currency in transacting our politics. Tokachiel maket kod mano bende nosir machiegni kod migosi Aaron Cheruyot Senator noero Nandi. As a country, let us be peace-loving people. Let us know that we have no other home apart from our country, Kenya. There may be divergence of opinion politically, but that is not a problem. The only thing that I want to insist is that our colleagues, particularly you, my good people, my neighbors, majirani zangu, ambaye tunaangaliana across the Sondu River. Hii barabara ambaye tumetembea kwa sasa italeta matunda mzuri sana huku kwenu. Nekala TV kuge sub-county ngeri Nyakach Kisumu County and Justus Adoyo.